Kendo an director e kambi miluongo ni Sovida Global Logistics Limited. Kamano. Arako ni machiegni kachako kodi Joseph wach motende kod ng'anyo ni diwach nango na njoga nyoke stack mana gi wacha dani. Ero kamano motende gi wach ng'anyo kech waneno ni jowa ma watiyo waneno kaka partners kendo gine magi hostwa gin magi miyowa kama wayudo kama tiye. Koro kaponi jogo nyalo biro ni pod nitie gima osedhi mbele madhi mbele wadhi bedo affected wadhi hinyore nikech kanye karwa kanye mokawo jowa mang'eny kanye mo employ gin mondiko jowa mang'eny. Koro sama gimoro ni bedo ni koro ni osekawo airport makoro ni e lwet ng'ato. Sama isedhi minyiewo od ng'ato which means ni in mara madhi kanyo endo operation mara madhi kanyo endo obed jotich nyaka gibed affected. Samora mara makoth kata koth kochwe kata mach kowang'o kamoro bende airport wabed affected nikech mano gima wan go machiegni. Koro gima hinyo joka hinyowa nikech gin ang'o gin ma gihostwa kanyo endo gin ma gimiyo opportunity. Erokamano ahinya to kana winjo kata mana kaka akiani okong'o mondi mana kachako penjo bende untiere riwruok